mae Joyce Atieno Sogo Ben Soda. Iluongo no Pugu Nyasungo Rembaraka Joinya Yesu. Joka namun pie. Joka nyanamu kwe. Joka nyanamu mar. Joka nyanamu il. Joka nyanamu chich. Godala wa. Amor mogundo. Adwa toya dholuo kawuono. Nikech awuoyo gosiepena. Awuoyo go oganda luo. Awuoyo gi oganda matiyogo. Agolo go oganda madakgo. Ang'eni budho kikore gi welo mokiaya. Koro ko kinyeya. Tadwa koni ni mae Joyce Atieno Sogo Ben Soda. Iluongo no Pugu Nyasungo Rembaraka Joinya Yesu. Godala wa untie. Yena uru. Monda ng'iyo sipna madichol manyako. Maka wan go e bunge. Takone ni nyaka mami. Kawuono tok tudre tok no tuomre. To ng'amo temo. Ituomo koni tatuomo kocha. Awacho koso kawacho. Nyaka mami okelo budho. Owada budho mobagi ng'ama miyo. Obudho malich makata dichuo wacho manto gini yango room sadi mondo wadhwa kuodh wach. Uwinjo ka osesomnwa ka gi dho ngere ni strategic plan. Jodala wa nyaka mami dwa wuotho e weche chiemo. Omera dichuo mor ka chiemo ni e pacho. Nyaka mami oketo mana food security mokwongo. Omera dichuo winjo wach gi ka. Omera mituri de bonde. To dhia kako dhino. Omera chako kuni mon kuro loki. Awinjo kinyisa ni enterprise development. Omera kanye ma Joinya Yesu nitie. Dongu ng'i kama na ng'ade chapat goganda. Mitaketo ne chuo kabiche bathe. Makire karat. Chamore kosok chamre. Mon rwako overall kosok rwaki. Nyaka mami wuotho kuom gi e chege kosok wuothi. Owacho ni infrastructure kaba wuotho Ben Soda. Kata dhie social protection. Ben Soda dwa wuotho food security ka. Kata dhie blue economy. Pinyo chiek kosoko chiek. Aneno kofis moseketo kama nigi lewni mong'ith. Okwanyo gi kodhi sub county ka sub county. Matiene ni equity nitie mar tich. Matiene ni transparency dwa bet. Matiene na accountability dwa bet. Tich tire kosok tire. Anamor nikech nase launch strategic plan. Nakete tianam. Tich kora swaga. Haolo kuom mine water support service tangi chwadore. Mano man ngap poka kelo. Achaka kelo basari achwado gi achwaga. Iluongo ni Mama County Back to School program. Awuotho kodgi sexual reproductive health, gender-based violence, academic mentorship, health and sanitation. Omera wuogi e pesa. Omera chiribe koka dwa gero. Akono nyaka mami ni market linkage jamina monda ma kocha cha. Chiro bagera chiel. Nyaka mami miya kakitimo connection. Networking intertudment. Otimo koke kinda gi nyaka mami. Dwa tiyore kosok tire. We do not want favor, but we want merit and credit. The ladies who are seated here today, you must showcase by delivering. The ladies who are sitting here, you must not seek for favor. You must prove you are worthwhile. Mene jok mabeyo. Kanyocha wantiere cultural festival. Jakom no miyo wapuonj mathoth. To wach mana chaka winjo kaka miyo matin. Manyalo wuothe dala ng'ato. Joma chuo chikuru itu maber. Dhako en ng'ama kikuodho wach mamite ite. Timule mana mayom. Chiemo wuok kosok wuogi. Odhi olo pese bura manya thidhi go skul kosok dhi. Dong kori kone mane nyang'ane kao gi koni. Mano dong kao gi koni. Timore kosok timre. Muluru mine gi mos. Weuru pingo gi oyuma. Siruru lwetgi. Siruru tiyegi. Migi uru support. Dhako bro chieo ka chieng' poko podho. To tiyo. To dala riere.